In summary, awachoni I'm happy ni twakwa mwabet go kani. Omiyo koro the city manager we tone down mondo o engage ohala wabed piny wapanguru city. Koko gi ok bi konyowa. Wayie ni mondo city olosi opange in such a way ma en a win-win situation. The county government yud revenue yo makare, wabende wajo ohala wane kaka waluoko yo makare, wachul school fees, wachul loans ma wan go, wachul gik monego bed ni watimo. Awacho mokwongo ni mtoka matin mogik ma wan go sani en $4,000,000. Mondo yud returns michulo go back loan mar $4,000,000 ok en tich mayot. Mak mana kin kama kwe nitie gi environment ma is peaceful. Omiyo akwayo gi muolo ni nyose timre kako timre go. To engagement is paramount. Let's sit down, we engage each other. Cartels miwacho gi. Mana kako bo wache. Ei sector wa mar matatu kai be cartels go ni matie. To omany the legitimate leaders mag sector ka sector obedo go piny mondo walos kaka walos city marwa. City ni en marwa wate, waduto wamor ka city ler, waduto wamor ka city nigi chiemo. To nyo waneno ka koro ler mar city oler to insecurity to idho malo. Mamano be part of national government nitie to the county government kodo gerewre gi wan weg city. Wane kaka watudore, wabet piny, to wawinjore, to wang'iyo to duto gima important ka en issue mar revenue. Revenue robero town. Revenue the moment ma samoro mtoka koro ok dhi tich ok ayudo pesa manyalo chulo go loan. The moment ma mtoka ok dhi tich the county government bedo lose. Let's all sit down. Governor marwa waero en ngama waero kendo ngama riek. Anyang' nyong'o ema ne jo plan mokelo gimiluongo ni devolution. Katiba mar 2010 and brainchild mar the Professor Peter Anyang' Nyong'o. We are ready to sit down, we are ready to talk. Gi jomoko mabende feel ni onego wabed piny mondo agree, wabed recognize kaka johala makelo revenue within the city. Otherwise wagoelo kamano. Erokamano ahinya Charles Hagoni, erokamano ahinya. Bala wanga hin bende abiro miyi thuolo mano mar duoko moko kuom penjo mabende jopiny ne nitiere godo gi wachni mogik.